Erokamano ahinya kwa Ramogi kuom yiero Ramogi TV kaka tesendi mar wang' jowi makelo ni weche manyien kinde ka kinde. Waikore gi weche manyien mag migago kowuok e Ramogi TV. To mokwongo thuond weche. Gima dwaro ok ni en gima chamo, en gima jothurwa yudo. Jaod bura mar Rarieda Otiende Amollo owuok ka jiwo jo Kenya mondo osir lokruok ne chik mar aguch NGCDF mondo kik odhi ne counties. Ji 5 omaki bang' yudgi kod miruti e bas moro mating'o jowuoth yo Meru. Riwruok mar jopuonj Kuppet obwogo dar e kaunti ma Elgeyo Marakwet poni ong'ado omenda ma imiyo jopuonj matiyo kuonde ma ngima tekie. Nyakora Mogi en gi thuolo mar oro ote machuok e laini mar ote machuok ma en 23600 machiegni weche manyien mag migago. Nyinga Milton Ochieng'. Jaod bura mar Rarieda Otiende Amollo ojiwo oganda jo Kenya mondo osir paro mar yieng'o e katiba pesa mar dongruok mar NGCDF. Otiende olero ni kogol pesa mar NGCDF oko e lwet jood bura to dongruok mathoth biro kwamo. Koloso e kinde mar kawo pach jopiny e kar chung' od bura mar Rarieda, Otiende Amollo nowacho ni atamalo 85 mar omenda no motegni dong' mana Nairobi ka koro dwaro ni chal ni pesano duto mondo chopi e kor gwenge. Amollo kod Chepkonga masiro paro ma chikno okoni ka parono okalo to Kenya dhi goyo okang' makare e weche mag dongruok. To watimo public participation nikech an jachung'u. To ana kelo proposal lakini nyaka winj duowu. Nyaka winj ni untu paro nang'o. Uneno no dhi koso dong'. An ing'ene kata kuwacho no dhi, Otiende Kamolo minena ni kako kil. An kati ng'ado mana lweta, ming'ado mana tienda tiwe na dhoga pod achiemo. Achiemo godho ka chiemo. To gima dwaro ok ni en gima chamo, en gima jothurwa yudo. Mane tabuna. Ngech Otiende kane en gima chamo, to an ok da bodha gi wechegi. Lakini pare ni kakoro CDF odhi. In pare skundi cha. Onge skul kata chiele Rarieda kae mar primary, kata mar secondary, malweta poko chope. Koro uneno nang'o. Jo Kenya medo golo pachgi ka gikwedo wanyo oko omenda mag siro dongruok mag NGCDF e lwet jood bura. E kachong' od bura mar Eldas e kaunti ma Wajir, jodak makono wuok mager kendo kwedo dwach sirikal ka gilero ni omenda no ero osekelo dongruok mathoth kendo winjore odong' e lwet jood bura. Gidwaro ni sirikal omed mana kwan pesa no mondo mi ochopi e gwenge kaka yor medo chenro mag dongruok. Senate Oversight Fund bixiya tan intay marti beenin bilisma la bixi laakiin uma suurtagelaysa hadday lacagtii ay ku soo bin lahaayeen in waddanka dhan looga hadlahayaa oo ku saabsan bila CDF hakuna education, watoto hawezi kusoma. Bila CDF hakuna hata shule moja itachengwa area hii. Kwa hivyo maisha bila elimu ni kama kitu idol, haina muhimu yote. Sahi tuko na ardhi ambayo inaitwa Elaskus. Hiyo ukitembea leo utapata secondary inakaa kama university. Unapata primary inakaa kama university. Unapata police station si hata wanaishi unibot, wanaishi hema, wanaishi ghorofa. Unapata kila kitu sahi ni permanent. Na hiyo yote tulipata kupitia CDF. Eldas sub-county kuanzia Tulatula, Eldo, mpaka Basari, ambayo sasa nafikiri karibu zaidi ya 150 kwa maili. Bila CDF hakuna kazi ambayo inafanywa county. Hizo zote
endelea na CDF. Ji abich omaki kod obila bang' yudgi gi gige lweny mager manyalo muoch kendo hinyo oganda kod ketho mwandu. Obila nyogo gigono e kinde manyogi nie wuoth e nyamburko mar jowuoth mochomo Meru kobila nyotimo apedha apaya ma konyonyo e Mbukendo. Kanyo bende emanyo moko kuomgi omoke rot. Gari noero nyoting'o jowuoth moko manyochwe nyaka Mombasa. Kara kamano obila nyong'uko wuodhgi kendo chopo e tesend obila mokwongo. Achijego eko moting'o Brenda Imboyanga Mukolungu manyomaki e gwenge ma Mundutsu e kaunti ma Kakamega noyango ni ene manyo ohoro gigo kaka osigo. Jotelo mag siasa e kaunti ma Migori dwaro mondo mi piny owacho ong'i yo maber mar tieko ywaruok malo e kind ogendini mawuok e Gwitembe e sub-kaunti ma Kuria East e kaunti ma Migori kod Angata Barakoi e sub-kaunti ma Transmara e kaunti ma Narok mosekelo lal mar ngima kod mwandu kuom higni mathoth. George Juma miyowa ler mathoth kowuok e kaunti ma Migori. Higni medo kalo kapod manyo yorego mag tieko ywaruok malo ma osebedo kuom kinde mathoth e kind ogendini ariyo modak e gwego mag Gwitembe e sub-kaunti ma Kuria East e kaunti ma Migori kod mago modak e gwego mag Angata Barakoi e sub-kaunti ma Transmara e kaunti ma Narok. Ywaruok malo ni maidore e tong' kaunti ma Migori kaachiel kod Narok osekelo midhiero mathoth ne ogendini ariyogi ma osebedo ka yware. Moko kuom oganda osedonyruok, moko wito ngimagi, ka moko bende oseto mwandugi e kinde ywaruokni. Ogeni ariyogi ok osebedo kod kwe kuom higni mathoth. Mazangu hapa nilikuwa nimetembelea hapa Christmas, January, unapata kwamba hata napita karibu miaka moja hawajalima. Na ni wakulima ambao hawapendi kuomba. Hiyo mambo ya security ndio tunakuomba Bwana Rais. E kinde lima jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Migori, mokuom jotelo e kaunti ma Migori ka otelnegi kod biro ma Kuria East Kitaya ma Marwa ne okwayo piny owacho mondo ng'iyo makolo ma ilaroni inyalo pogni ogendini ariyogi e yor winjruok mondo koko koro rum. Ninakuomba tu, sisi wote tunataka tushiriki pale. Yaani ile formula yako nimeipenda sana, ile unayesema win-win. Kwamba jamii zote ambazo ziko pale kulingana na ile hatua iliyotolewa na National Land Commission, kwamba wote tuwe integrated pale. Hata kama tutapata kipande kidogo watu wetu waweze kujificha finya pale, utakuwa umetuliza hiyo. En paro be jatend piny Kenya William Ruto ne owacho ni koro ber kendo ne osingo ni kaka piny owacho gidhi ng'iyo yo mar tieko ywaruokno. Na vile mumeomba ya kwamba tutafute muafaka wa win-win ili jamii zote ziwe na usawa katika sehemu hiyo. Hiyo ndio mpango mzuri. Sisi wote tuishi pamoja kama ndugu moja. Vita inaturudisha nyuma, inaharibu kilimo, inaharibu biashara, inaharibu urafiki. Mimi siwezi kubali mambo ya vita iendelee hapa. Tutakomesha hiyo maneno. Ruto bende ne ochiwo siem ne jogo mosebedo koro nyayo tulo e tong' kaunti ma Migori kaachiel kod mano ma Narok kabedo singo ni biro kawnegi okang' mar chik. Hiyo mambo ya kisirani ya watu kuleteana vita hapo itakoma. Hiyo vita ya hapo itakoma. Sawa sawa? Na haki ya kila mtu italindwa. Rais ulitutoa wakati mwingine committee ya security, tukakuja hapa tukahamasisha watu, na tunajua ukirudi kule Nairobi tunataka kabisa hao watu wafurahi kuwa vita imeisha, tumekuwa na usalama vile umesema. Si namna hiyo watu vile umesema kuzalisha chakula, na najua hapo wakati shida inatokea chakula kinaharibika. Kwa hivyo tutakushukuru. Jodak mag Gwitembe ka okalo kuom jotelo magi mag yiero wany kuom higni 3 mokalo gisebedo kok ginyal kata puro kothe nikech lope ma ywaruok ko nitieregi emene gisebedo ka gipuro.
shamba lenyewe ni kubwa, ekari 20, lakini tukipata hata kipande kidogo tu, wale wengine wapate na wengine wapate, tujibane hapo, utusaidie tuweze kukuza. Sisi ni wachumi, Mheshimiwa Rais. Jodagi magwete mayande mane puro chiemo mathoth ma oting'o oduma sani wacho ni nok mar chiemo okwako gwengego. Juma moka jodagi magwete ne piny owacho ne omiyo chiemo mar kony ka okalo kuma apis ma Women Rep ma kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen koro koni nonro ewi nek mar jaod bura ma Kasipul Charles Owondo Were mieno mananok mar jogo man machiegni kode. Murkomen ne loso e gwenge ma Meru e romo mag jodito mag arita kwe e romo mag kwe kama nolero ni piny owacho timo duto mar medo yudo adieri kendo nono matut jok madibed ni ne onego jaod burano. Notiyo gi thuolo ma kamano e lero ni piny owacho ni pod arita kwe kendo kik kibaji gojo piny. Our condolences to the family of Honorable Were, and that incident is shocking. The circumstances under which the Member of Parliament was killed, the manner in which it was done, despite even him having security and him having been conscious about his own life and gone public about the same. It is regrettable that it turned out as it did. Luckily, it is within my knowledge that we have made very significant progress in arresting the perpetrators and their collaborators. And it will shock you to note that this is a very heinous crime that was done in a very cavalier manner, involving people that ordinarily some should have taken good care of the interests of the Member of Parliament. Moko kuom jod bura oseriwruoge mobalo kod piny owacho masani riwore gi paro mar biro golo oko jatend piny William Ruto e yiero maduong' mar higa 2027 ka giloso e gwenge ma Msambweni e kaunti ma Kwale e romo ma jiwo mine mosir kod aguch omenda mar Ngaf. Jod bura go eko nomedo jiwo jodak mondo mi omed siro chenro mag sirikand Kenya Kwanza kendo ikore ne yiero Ruto e tam mare mar 2 e yiero mabiro. Giseyo jotelo mag siasa motelnegi kod jalup jatend piny owacho machon Rigathi Gachagua ka giwacho ni gimedo nyayo siasa mar chiwo thuolo ne sirikal mar kelo dongruok. Safari tutembee pamoja, yaliyopita si ndwele. Mheshimiwa Rais William Ruto, tusamehe kama tulikukosea. Sasa hivi tunasema tusafiri hii safari pamoja, ndugu zangu. Kuna watu wengine huku wanazurura wakifanya makelele, wanaongea tu makelele, hata wakikuja hapa ni kuongea na hakuna kitu ambacho wanaonyesha wanafanya. Mnataka mdogo ama mnataka kazi? Hao wazee hawana ajenda na hii Kenya. Ajenda yao wanasema ajenda moja tu, na sisi ajenda yetu hapa tunasema Ruto 10 bila break. Hii serikali kweli ilikuwa vile His Excellency Ruto aliingia ilikuwa mahututi kabisa. Ilikuwa kwa ICU. Sasa ndio sasa imekuja kwa ward. Baada ya ward si ndio tutaenda nyumbani. Tuipatie time tuwe na subra. Inshallah tubongezee time nyingine ndio tuone faida yake. Wale ambao hawajui zile shida mashinani ndio atasema CDF iondolewe. Yule ambaye hajui shida mashinani ndio atasema Ngafu iondolewe. Lakini kwa sisi ambao tunajua hii tent ukipewa maharusi zetu aziishi, utakodisha, utaweka pesa mfukoni. Jatend piny William Ruto ni odiochienge mar 2 e limbe mare kaunti ma Narok. Ruto oten kod jalupne Ngire Kithure Kindiki kod jotelo mamoko mawuok e kaunti ma Narok kama ote mare en mar menyo dongruok. Ruto nochako kod limo e Murwa Dikir kama nosidhie gedo mar apeyni 4 madhi muonyo omenda maromo siling bilion 2.
Ruto bende nosidho lai makeo sitima ne familia 15 moka omenda maromo siling bilion 2.4 bang'e jatend piny nochiwo bok mag lope no jodak 2,000 e gwenge mag Emurua Dikir. Igeno nodhi bedo kod romb galamoro yo Narok ma Imbo kod mano mar wuok chieng'. Nimesema ya kwamba Kenya hii hatutaki siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko, na ndio sababu hiyo nimetengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja bila ya kujali misingi yao ya chama ama mahali wametoka ama kaunti zao ama dini. Sisi wote ni ndugu moja, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mimi nauliza nyinyi watu wa Emurua Dikir, watu wa hapa Waljobose, munasema niunganishe Kenya ama mnataka tutengane? Tuunganishe ama tutenganishe? Vile vile nimeona kuna watu pale wanaongea maneno ya siasa. Kama vile rais ametuambia, sisi tunafuata ile wasia iko katika maandiko matakatifu, inasema ya kwamba kila jambo liko na majira yake. Na sasa hivi sio majira ya siasa. Sasa ni wakati wa kuhudumia wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Ile tumesema kwa sasa ni kwamba lazima tuungane, tuwe kitu kimoja, ndio maendeleo ipatikane haraka. Nyakwaramogi en thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar migago. An gi ote ka mar Reverend Otieno Pio kod Karen Otieno mar James Ayengo Parish Kabondo Center Sori. Owacho ni waneno weche manyien e yo makare kendo wamoso jopuonj duto te ma Ayengo Parish kod Jokristo duto ma Jokristo duto waneno mana gweth mar koth. Nyakwaramogi aneno ka ng'ikni moro pod nitiere ka e yore mag SMS. Kara kamano wakaw yweyo matin waduogo bang' thuolo machuok. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Idwa dhao dong? Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama idhi ka polis timang'o? Ka yieng' sachaga. Ibiro tenda kama ni chaya dong. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Waluong ne polis. Yes, ayudi. Topic. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV. Mimi nataka tu mkale mali safi, agona pota na nachua kupikana. Hii ni ya 4. Watu tunatoa inaenda inashika tu kidogo, but hatuko expect iende hivyo, watu watumie kwa TikTok. Watu tunasemanga woi ane, so in Kiswahili ni woye mimi. Oye. Yeah, so venye alikuwa anasema mimi nataka tu mkale, so like mimi nilikuwa na act kama I wish it was me. Yeah, it was me like. Alikuwa anasema I wish it was me. Yeah. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakurunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati adek nyakurunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakurunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakurunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawan. Nyathina,
adwa ni mondo ichik na iti maber. Ing'eyo ni wuon Rakesh osewacho ni biro golo Vikram e jela, to kendo ne biro gole machiegni. Mak mana ni en odwaro ni eka mondo mano otimre, in nyaka yie mondo iniriw arus gi Rakesh. Machiegni kendo Kardinache maromo 133 oromo kawuono e kanisa ma St. Peter's Basilica e boma ma Vatican mar yiero papa manyien. Chenrono nochakore okinyi kar saa 5 gi misa moyiedhi mar cardinals go mawuok e pinje mopogore opogore e piny mangima. Misa notelie gi jatend riwruok Cardinals Giovanni Battista. Tok misa, cardinals go dhi chopo e romo margi moyiedhi, kaeto bang'e kar odhiambo saa 11:30 gidhi loro dhoot mar Sistine Chapel ka gichamo muma mar singruok motelo ne yiero mong'ere kaka Extra Omnes. E kindeno jokristo e piny mangima dhi bedo gi kinde mar rito neno iro marachar midendo ni The Long Wait to the White Smoke. Maeri en ranyisi ni oseyier papa manyien mabiro tayo kanisa makopere e piny ngima. Mana kamano, mago gin matimore achiel kachiel kowuok e St. Peter's Basilica, mano mantiere e piny mar Italia, kama bende nyaka sani odiechieng' ma kawuono nieri kardinache 133 mag kanisa makopere dhi bedo gi thuolo mar yiero papa manyien kaluwore gi tho mar Papa Francis mancha notimore machiegni ni mokalo. Maeri en thuolo ma bende ibiro rito nyaka odhiambo nikech gichako gi alam mar misa mtakatifu ma kaeto bang'e noero gibiro kuong'ore ka gichamo muma ma kachop saa 11 odhiambo to gibiro bedo ka koro giyiero papa ma bende wabiro bedo ka waluwo ni achiel kachiel. Wawinjane kaka chenrono dhi nyime. Entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres. Nyakalondo mar Ramogi FM kanyakla kod kambi mar Coca-Cola obedo kod ng'wero moko jopiny e kaunti ma Homa Bay kod Siaya okinyi ma kawuono. Ramogi FM manie bwo kambi mar Royal Media Services kotenore gi kambi Coca-Cola oweyo oganda kod mor e alwora mar Nam Lolwe ka giweyo ji kod mich mopogore opogore. Nyasino motisi ni Shika Mzito ochopo Kendu Bay kendo keyo ber mage jata tije maduong' e kambi mar Coca-Cola Afrika madiere kod yo wuok chieng' Bari Nyaundi okoni ber nitiere tudruok e kind kastembegi kod rito ng'iyo kod bero lwasi mar ochumi e kind mamoko. Received at the Lake Region, talking about the half liter and the amazing offer that we have, the offers that we have for the people of the Lake Region. In these trying times, we're just doing our best to see how we can connect with our consumers, and I think getting 10 shillings off
in your meal, in your everyday meal, is definitely a win. So we've received really good reception. We're grateful. Kok mzito ni en gima koro sechegi giloro nengo ka ging'iyo ni customers gibende nyaka gigone giero kamano. Koro sani kok mzito ni en soda mara half liter. Olor nengo ne chakre siling 60 to koro tiere siling 50. En inyalo yude be flavors mopogore nikech nitie ng'ama ohero kok no dio kaka kampuni, lakini flavor mo otiyo go pogore. Koro nitiere Sprite, nitiere Crest, nitiere Fanta, kaito nitiere Stony. Magi duto gibiro e siling 50 kende. Kawuono ne odiochieng' mogik, receptions obedo maber, josiano wuok romgi kendo ne watieko kod kamiluongo ni Akala, ma Akala bende orito nyaka odhiambo kar rombgi. Riwruoge makedo ne ratiro mag oganda onyiso mor margi kaluwore go okang' mar doho mar wito oko gwelo mar jokanyo mag kamati mabiro kedo gi lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi, gwelo manotim gi jatend piny William Ruto e yo mobalo gi chike. E ng'eto mar doho noyangore ni gwelo makamano notim makolu katiba kendo ni ne ok okawo pach jopiny kaka chik dwaro. Stephen Kariuki, ma en jakon mar Mount Kenya Network Forum, owacho ni okang' mar doho no onyiso maler ni telo moro amora nyaka luwre gi chike. Gikwayo od bura ni mondo mi oru mapiyo timo lokruok ne chik mar futo mar yamo e kor lwasi manobuono dwaro mar nywako apisa magi e mesa mar ng'ado paro e wi chal mar kor lwasi. Na tuko hapa leo kusherehekea na kusema asanti kwa koti ya Kenya kutupa nafasi ya uongozi mzuri na mwema na ile tunaitisha na tunahitaji katika Climate Change Council. Katika council ambaye inakaa kuongea maneno ya kuhusu mazingira na yale yanatu affect katika mazingira. Naomba kuendelea mbele, wafanye public participation, watuhusishe sote katika the selection of the council, na pia tuhusishwe from the beginning to the end of the process, ndio pia sisi tukue na maoni yetu ambayo na watu ambao tungependa wakue katika ile council. Serikali pia ichukulie manani kuwa sisi kama wenye wako hapa chini ama what we call the crowd of people, ni sisi tunajua ukweli yale tu ambayo tunayapitia. Ukiangalia mambo ya maji, ukiangalia mambo ya mazingira yetu, sisi wenyewe hapa ndio watu tunapanda hizo miti. Kwa hivyo watupe ruhusa, tujichagulie wale watu sisi wenyewe tunaona ndio wanafaa kusimama pale mbele. Gavana Makwale Fatma Achani ogolo chiwo mar diek 144 ne girup mar Nyamrerwa e kuonde dak ma Simba Golini e kachung' od bura ma Matuga. Bende kweth ma Nyamrerwa go ma jocholo osebedo ka konyo jok ma mine mapek kendo jiwogi mondo mi gibed ka gikonyore ute mag thieth. Sirikal Makwale osegolo diek maromo 5,500 e bwo thuolo mar higni 2 mokalo e bwo chendo no misiro gi bengi maduong' mar piny ngima. Tunapeana mbuzi 114 kwa kundi la walezi wa mimba. Tutapeana hizo mbuzi 114, vile pia tutapeana PPEs ambazo zitasaidia wakulima, na tutapeana pia farm inputs ambazo tutapeana pia hizi masprayer, na kuna madawa pia ambayo tutapeana hapa, na pia tutaweza kupeana pia vaccines na hizo madawa. Kwa hivyo siku ya leo ni mkutano mfupi tu wa kuweza kuwakabidhi wakulima mbuzi ili kazi iweze kuendelea kule manyumbani. Tuna furaha kubwa sana. Tunafurahi kama wamama walezi wa mimba. Siku ya leo tumekuwa tukisubiri kwa miaka 4, lakini leo tumeiona siku imefanyika kupitia kwa mama yetu. Mama, hongera na Mungu akubariki. Hospital maduong' ma Kenyatta otimo yeng'o mokwongo e piny mangima
maduogo ngimane ler mar lwedo mong'adi kendo tieko rem ma iyudo gi ji ma ong'ad oko bedegi. Judith Omondi ni kod ler mathoth. En bat mane okuot bang' lwar mar Moses Rawera ma jahiga 22 kendo pod nyathi skul. E yor manyo thieth, yeng'o mane otimne oweyo Moses kod ng'ol gi mbala ma obiro dak go ngimane te. Niliamka kutoka theater. Kwa mind bado najua niko na mkono. But wakati nilijaribu kutafuta, kuna kamba tunaekewanga hapa ya kuhold mkono. Nilijaribu kutafuta, ikakuwa siipati. Nikabidi niulize Manasa maswali. Mkono nilala nao, niliwaambia nilala nao. According to my mind nilala na mkono. But kuamka sikuamka na mkono. Rem mane obiro bang' yeng'o ni en rem ma iyango ni ji ma ong'ad bedegi yudo, kendo en rem ma samoro yathok ga. Kwenda mkono neza kuambia mkono iko. Neza kuambia mkono iko. Neza kuambia inakunja ngumi, nimefanya hivi, nachezesha vidole. But ni hizo zote zikifanyika inakuja na uchungu. Ikigonga kuna venye inarudisha ni nguvu. Unasikia uchungu. Unaweza ambia mtu unasikia uchungu, but sisikii hapa. Nasikia the rest. Hiyo uchungu inakuwa mzito sana. Sometimes inabidi unasikia kichwa inakuuma. Dok mar Moses manyo kaka ditiek rem ni e od thieth ma Kenyatta ne okelo ne resruok. Mae kinde manyocha otere e yeng'o mar 2 mane okawo seche 7 mondo mitudne leche i adhola mar bade mane ong'adi. Ma chendo malakteche yango ni en ma okuongo e piny mangima kendo tieko rem ne jotuo ma ong'ad bedegi oko. We go back to the patients and go and pick the nerves that were going to the hand. So there are specific place in that nerve we look for and know that if we pick this section, it's likely to be carrying the sensations. So those nerves, now we connect them to those in the skin in the area we are interested in. Chendo ni nyaka sani koro sechak tima yanga e kar thieth ma Kenyatta kendo okumba mar thieth mar SHA chulo nengo mar thieth. Judith Omondi, Ramogi TV. E chenro mar ng'e gwenge wa kawuono waringo nyaka e sub-county ma Lego Usonga e county ma Siaya kama waduoko nonro e gweng' mar Pap Nyadiel. Jafwambo marwa ma bende en jalos chenro ni Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Nyakora Moge Juang machiegni kendo e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwenge wa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e county ma Siaya. Ofuyo ka owuok e gweng' kata center kata chiro mong'ere ni Dond Koki kata Dondi ma odhi piyo e gweng' mong'ere ni Pap Nyadiel. Ka isekadho kata ilimo gweng' mong'ere ni Pap Nyadiel, ang'o mabire pachi? Iparo ni ang'o madinemi chak gweng' ni Pap Nyadiel? Nyakora Mogi kapok wayudo kuku mar wach gima dinemi chak gweng' ni Pap Nyadiel, we wawinja nena ni jo gweng' makae to pachgi chalo nade ewi nonro mar nying mar Pap Nyadiel. Nonro matin wacho kata sigana mwasewinjo wacho ni ne nitie mapeche mang'eny ka. Koro mwandi ni ne nyuol ga kae, to mwanda kaka wang'eyo en diend bungu. Emomiyo ne ochake en Pap Nyadiel. Biro kae 2008 to yudo ka paw ni en pap maduong' to noting'o diek mang'eny. Koro nonyisa ni en pap mane diek ng'eny mane nyuole. Mane momiyo nonyisa ni ochake en Pap Nyadiel. Gweng' ni ne nitie bungu moro to ne en pap to timo mapeche. To gimoro nitie miluongo ni le moro ni mwanda ma en nyamine diel. Ne ging'eny ei mapera kanyo kendo ne ginyuolre, nyithindo ne ng'eny, nyithindgi ne ng'eny. Koro mane ka ng'ato dhi to wach mana an but kar Pap Nyadiel ka. Kech nyamwanda en gima diel mar bungu. Koro emomiyo ochake ni Pap Nyadiel. Chon no yugno ne en bungu, ne en pap maduong' nyaka mwalo loka cha. Koro gweng'wa ni ne wang'eny gi jodwar. Jodwar ne en ka kaka jodongo mane wan go madwar ne en jaduong' Ochanda otin gondewe gini. Koro kae ne gibiro ka dware mwandini, to mwandini ne nyuol ga kae. Koro ema ne gigolo paro moro no
ka e gwengwa ni gichak no pap nyadiel. Pap nyadiel kowinjo history en ni nen bungu to nen kuonde ma joma chon ne luongo mwandini ni nyadiel. Koro kane gibiro ga chiko mwanda to jowetegi ne nyalo penjogi to kawuono wadhi kure, wadhi pap nyadiel, wadhi pap ma nyidie nitiere. Maten mano ne chiemo mane gihero ahinya, ne gibiro to giluoro gi tol, to ka gise buogo mwanda no bodonjo to giwacho ni nyadiel ichomoko. Koro ne giluongo kae ni kar pap nyadiel. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod nono mar nyingweng' ma pap nyadiel, wekuru wawinja nena kuom jodongo mane nitie ka gweng'ni chakore ni ang'o momiyo nochak gweng'ni ni pap nyadiel to nochakore nade. Chon ne wan kod piny kaocha ne nitie kama ne ji kwayoga diek. To kane ochak skundini, kane iluongo ga ni bar kanyango, nikech kwarwa mano chako ka kanyo. To ka skundini nobiro noyudo kosechak skul moro Imbo no bar kanyango. Koro wang'iyo wayudo ni nying manyalo rome en pap nyadiel. Koro pap nyadiel ok nen ka kanyo. Nen kamiluongo ni en Tiaora. Makichung' kanyo tiridri matin kichomo aora ma ikalo kidhi Siacha. Gumalo ne koni ne nitie kuma ne iwuoyi kwaga diek. Koro kanyo mano ochaga ni pap nyadiel. Koro skundino ne wamiyo nyingno kaluwore kod kanyo ke jo bar kanyango ne osekawo Imbo. Koro ne kwanyalo register gi nyingno. Nyingno nowuok kuom kama ne kwaga. Ne en pap yowuoyi mane kwaga diek. Chon ji ne ng'eny gi diek to kod dhok. Koro yowuoyi ne dhiga kwa diek kanyo, koro niluonge ni pap nyadiel. To gweng'ni ma pap nyadiel humbe landore kod weche kata timbe mage. Opogre gi Kristo wan jopur. To gweng'wa ka bende ineno ka buche nitie gold ji kunye. Gold no be nochakre mana 1920. Pap nyadiel lumbwa ma wang'ere go en ni wan joman gi luor, waherre, alafu bende pap nyadiel osegolo joma ong'e e piny mang'e ma oseti maber bende, kaka wan gi the former General Ogola oa mane dire ka. Pap nyadiel achiel ne Masumbi kama chakwa golo, the late Colonel Ogola ben wagolo ka. Koro mane homa ma wan go kaka jo pap nyadiel. Timbe mag pap nyadiel kae ng'ere ahinya kalure gi insecurities mantiere ka, nikech kiyudo kosechopo around saa 3 to okta jo boda ok ginyal tiyo tijegi mag transport ji, nikech sama gise dhi tiyudo ka ng'ato ma pikipiki ogoyo negi, koro insecurity ok ber as such. To kendo gimomiyo wang'ere ahinya nikech skul manoket kani ong'ewago gimoro miluongo no dwar. Wan gi jodwar mang'eny e gweng'ni madwaro le. To bende nitie dongruoge ma pap nyadiel osenyuolo ne jodak malorani. Development wanyalo neno first en road mane Barack Obama ogeronwa ni osemiyowa expansion mar business, kendo osemiyo access mar homesteads osebedo mayot. Alafu bende wan gi dongruok ma waneno kalure kod mjumbe marwa ma osegeronwa classes ma waneno ka renovate. Pauni ne onge ga chiro chon, to sani wan gi chiro mano maendeleo. Stima be wan go sani. Ndara ni chon nok en lam, to sani en lam nyaka Kogelo, odhi nyaka Ndori. Koro wan gi maendeleo. Gi pap nyadiel ka diere mane en bungu. Aparo ni ng'ata achiel mane ogero gimoro achiel kamane iluongo ga ni kantin. Ka kalo kanyo to yudo kogere kantin. To gi sani oseger dukni. Buwan gi dukni maber mwanyalo nyiewe. Waseyudo skul pap nyadiel kae, chon ne waonge skul kae ne bungu. Wan gi Chiefs Camp ka, wan gi rentals, mogeri center ka. Stima nitie. To gi taya mag securities, although taya manoketnwa ni to be okonywa sach gi sani, wakwayo mana sirikal ka ginyalo kelonwa taya manyasani, koro wabed gi securities moromo. Kata obedo
ni jogweng' kwano dongruoge achiel ariyo adek. Rem mage ma pap nyadiel ni godo mako medical e gweng'ni to gweng'ni bro medo dongore machal kod gwenge mamoko. Kaka gweng' wakwayo security within pap nyadiel mondo nikech wan waero pur to waero agro business. Koro wakwayo ka security nitie, alafu wakwayo jotendo bende kanyalo miwa mbolea. School dwan go manoger kae mochakre maber makata mna jatelo marwa maro Alego ge Usonga bendo seti kodwa maber kanyo bosegeronwa classroom renovation waneno kaber makmana no wakwayo ni kaponi kaber to duogo losnwa school onge fence school nigi rodhe kamora mora kidwa donje school idonja school nigi rodhe. Rem maduoko wa chien kama mokwongo gold kuonyre i mbap nyadiel kai Masumbi to gima kimiyo warem gi gold no wach mar kuodhok ni malo to gold okelonwa jok mang'eny mwakia moa e pinje mopogore jo Migori, jo Mabei, jo Gemnika. Koro dhok kwalre gweng'wa kamarach. Koro kaka dwa chom ni ng'ane ma jakuo wakia. Gin jo game kata en ja game kata en jaka ok wang'eyo. Wan gi chief camp kae. Chief camp ka oketnwa kata mana e peace moko ritnwa kae mondo wabed gi security motegno. Wakwaya na kwa jotendwa yie to geronwa kata police post achiel ka imanya konyo ba mondo mwandu wawe lal. School wan kodo to wahao secondary mabor bongo gi secondary ma within. Koro wakwayo ka sirikal nyalo konyo mondo wayud secondary alwora. Wakwayo mondo ketnwa hospital machiegni kan kech kwan mon wachandre sana mon ma pek kod mon ma nyithigi tuo nyaka wadhi mana Siaya kata Ng'iya. Karwa ka pap nyadiel no osebedo approved for a health facility. Koro remwango en nano yudo pesa mwanyalo gero go health facility kanyo. Wanyalo kwayo gine gitemie gikelnwa kata industries machiegni manyalo mi ji yud tich mondo giyud go mwandu ma ginyalo gero go kata facilities machalo kamago. Mana kamano nyakwara mogi gikanyo mwachopo godo e giko matielo makawuono e chendo ni mar ng'e gwengewa. Kikidhi mabor medikete mane wang' joy mari mar Ramogi nikech juma manyien bende duogo ni kod nono mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Atamalo 41 mag oganda jo Kenya koro dwaro mi jatend piny Kenya William Ruto mondo yier Anna Madi kaka jakom manyien mar duol matayo yiero pacho ka IEBC mana ndalo bura bang' dadho jogo eko manonyiso dwaro margi e kaw komno. Ma oyangi kod kambi matimo nonro mar Tifa ka jatend piny Kenya koro nitie gi ndalo 7 mar walo jakom manyien mar commissioners mag IEBC. Kaluwore gi nonro mar Tifa, thoth oganda jo Kenya onge kod yie ni yiero mabiro mar 2027 ibiro tim e yo mahuyanga. Thinking about the last 3 presidential elections and the person who was announced the winner, which ones of these do you think the real person who got the most votes fairly won? And you could see that nearly a third, 32% of Kenyans say in all 3 of those elections, 2013, 2017, 2022, the result was not correct. The same percentage, a third, think that all 3 were correct. And the remaining, slightly more than a third, 37%, think, well, maybe 1 was correct or 2 correct, but not all. And we asked them, of these 4, which one do you prefer to be appointed as IEBC chair? And you can see, in first place, by quite a margin, is Anna Madi, former registrar at the Supreme Court, followed by Charles Nyachai, the former chair of the Constitutional Implementation Commission, and then Mr. Ethekon, who I think has been a lawyer for Turkana County, and Mr. Ramadan. Riwruok ma jopuonj Kuppet e kaunti ma Elgeyo Marakwet obwogo mar dar e kaunti no ka duol mochung' ne osara mag jotij sirikal SRC biro chopo kare wach masani dhi nyime e wi golo omenda mambalang' ma giyudo e wi kalo e achiedh nade
mathoth magitiyo godo e kaunti no ero. Kotelnegi kod jagoro mar riwruogno Paul Biwott, jopuonj go wacho ni gikale achiedh nadi mathoth e tijegi kamoting'o nok mar arita kod apeyni maricho ma okadhre ka gidwaro mondo mi onon matut wachno kapok okadhe, wach ma osir kod jaod bura ma Marakwet West Timothy Toroitich. Serikali watakapotoa hizo hela watarajie kwamba walimu wote watahama katika sehemu hii ya Elgeyo Marakwet, kwa sababu hata kufikia shule kama Litere kupitia mahali kama Kapkobil ni ngumu sana. Huwa nashangaa, which factors do you consider when going a place an area? A place where you cannot go moving even during the day with no peace. We have to agree that life is sacred irrespective of tribe, personality or penye unatoka. But ukianza kupiga hii mambo ya kuonekana wewe ni ndume kuliko mwingine, hii kitu zitatoka na William Ruto asipomaliza haitaisha. Because there is no one who understands us more than William Ruto. This thing doesn't know where you come from. Because a gun in the hands of a reckless human being is very harmful na itakumaliza. Walimu wengi, hii hardship ikitolewa, civil servants, hata walimu ambao hawawezi kuenda sehemu hili, na inamaanisha kwamba itahujumu mambo ya masomo na mambo ya development katika sehemu hii yetu ya Elgeyo Marakwet County. Umendo neno weche manyien kowuok e Ramogi TV e cheno mar migago wakaw ote kaeto wadhi e yweyo. Aneno maler kano mabei ma Achibez kaeto Anyaringa Alfred awinjo migago maler kantiere ungo e Karungu kaeto Lava to Pupa then in human beings. Mano to koro idonje science. Awacho ni Alfo baba yake JD mawuoda Aero Kore Village wacho na mod gi daktache ma Kenyatta Hospital kuom tiji magitiyo no. Machielo bende wacho ni drink energy ilanda ngoyawa. Okanda serikal kani gota biero village wacho ni Ramogi TV ler kendo kelo na weche manyien e makare mamorowa. Ote machielo en mar Reverend Dennis Otieno Pio kod Karen Otieno ni waneno Ramogi TV o makare kabisa. Wamoso jopuonj kanisa duto ma oyengo parish kod jo Kristo duto kendo waneno mana gweth mar koth. Ng'at machielo bendo ndiko ote moro ka ma samoro anyalo mana nyise ni report machalo kama inyalo tero kobila kata ka migawo mochune weche mag somo wacho ni skul moro i Migori kono mokadwa luongo nyinge ni jopuonj goe ji marach makata sani nyathi manyako ogomo hinyore kabisa. Ka in gi neno mar adier idhi e bad migawo mar somo kanyo tuchiwo report makamano nikech chik to koyie gocho moro marach cha. Nyakwa Ramogi yena mondo adhi e yweyo aduogo bang' thuolo machuok. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu.
Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Tu ong'iyo gi kit diek mopogore to jumani adwa na nyisi ni wadwa wuoye kit variety kata kidieny mar Sanen. Sanen en diek mabende thothne golo ne ji kata miyo ji chak. Koro yuno gero dil mano kama mondo sama odhi oko olayo to wana ka chiedho war piny. Ne diel menyiedho kikete makoro ne lach nano. To ka jomoko chak diel dum lach. Kiket diek mang'eny ahinya mok nyal rito. To iki diek ahinya mang'eny magin Sanen mag chak to gimi chak. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga. Tich Ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Tim mar rowere mar Kenya ma jotugo maigi ni 20 kadok chien obago rako mogik motelo ne tugo modhiambo ma kawuono e kindgi kod Nigeria. Mago gin tuke mag laro osimbo mar Afrika madhi nyime e piny Misri. Kenya noloyo tuke gi 2 mokwongo e kindgi kod Morocco gi Tunisia. Jalup kocha mar Kenya Anthony Akulia onyiso geno maduong' e tugo ma kawuono madhi chakore saa 12 mar odhiambo e boma ma Cairo. I think hizo game mbili ni games zenye maybe tulikuwa to win but probably vitu zilifanyika vile zilifanyika, si wenyewe tumeenda down, tumecorrect na I think tumelearn a lot and itakuwa better. So hizo lose mbili those zimetucost, zilikuwa lose zenye maybe tulikuwa tunaweza kuwin and sasa tungekuwa tunaongelea story tofauti, but all in all it's a learning process every day, si ndio? I'm a striker, nilifanya job yangu ya kufunga, but though defending pia iko, you have to do it as a team, so there we failed a little bit. Hii game ya Nigeria pia nitajaribu kumanage ni beat hiyo defense ya Nigeria, which of course it's possible. I can beat them, yeah. Mechi ya mwisho nataka tujaribu sana toke na ushindi, manake tumecheza mechi mbili hatujashinda, tumedisappoint wa Kenya, hata sisi wenyewe tumejidisappoint. Itakuwa vizuri at least kama hata tunatoka kwa kwenye hii tournament, at least tutoke na kitu positive, that will be winning. Team mar Inter Milan ma Italia odonjo final mar UEFA Champions League bang' loyo Barcelona otieno mokalo e tielo mar 2 manus final. Milan noyudo loch mar gonde 4-3